Erokamano ahinya mar penjo no endo kanyalo wacho adwa kwero kamano ne sirikal mar Migori mobedo helele gi Dr. Ayako nikech like last year budget makoro dhi ni endi kaka department ne watengo pesa matin million 30 to no intervene mo chako medo pesa mobedo 50. Koro mano waneno ka wasetiyogo kendo jopiny nigi mor nikech ka obed ni oula ogo udi piny wamiyogi mabati, obed ni en wang' mar gine wamiyogi mattresses magidhigo e centers go endo, wamiyogi chiemo magidhigo nikech mago gik ma ochunore ni ka gidar to gidargo nikech oula ketho gimoro amora. Kato kendo mar ariyo support moko nyalo wacho ni in terms of money en adi. Red Cross okelo meke, UNICEF okelo meke, sirikal ma wan go tiyo gi partners maber. To basically pesa ma nyocha wagine go ne 50 million. Mano pesa ma yandu keto tenge mar konye masiche mopogore opogore nikech aneno ka uwacho masiche mopogore opogore pono ni chiwo ranyisi ane mar mach nyalo wuoka kata mar oula. Sani walose mar oula kalo ni mar oula ema ponono jija thoro rango. Mar oula ni pono ni nyalo nyiso ni nitiere amount kata pesa muse wacho ni utiyo godo e konyo jogo ma pono dak nyatike ma nyaka sani koro kale midhiero mar pio oula. Kennedy. Yes, specifically, oula mareng'eny